by external resources. Jopiny mokade koro chwalo ng'ure mbele mar doho ewi aput matayo twak mathek e kind sirkal gi kweth mapingo piny owacho. Giwacho ni ne ok onyuan pach jopiny e yango aput makamano, ma bende giramo nomiyo mana josiasa madwaro loko pen chike kende pek. Isa Elanyi Chamau, Patrick Karani gi Paul Ng'wenywo wacho ni aput maromo Bomas noero onge kod teko mochiw ne pen chike mapacho ka kendo nego thiche oko mapiyo. Ywak margi ni aput makamano bende dhi tiyo kod omenda makore lach mokalo ma jopiny ema biro chulo ka ok gine ber ma twak makamano biro kelo n'oganda. Jatend piny